Jotuo mag kansa e kaunti ma Kwale okwayo sirikal mamalo kod mano mar kaunti mondo mi otim puonj mag kinde ka kinde mondo mi omed kwan mar ji mawuok oko mar timo pim ma omondo. Jotuo gi ywak ni nengo mar thiedho kansa sani oidho ok e pacho ka kende kendo owinjo mi piny owacho ochak manyo yore mag reso ngima oganda kapok tuo oketogi piny. Ne giloso bang' wuotho kuom kilomita 9 mar lando ne ji ber mar pim ma omondo mar kansa kaka achiel kuom yore mag konyo e chako thieth machon mar geng'o midhiero ma kansa kelo ka ofwenye modeko. Kuna watu hawajiwezi, kuna watu wanatamani tu, lakini matibabu yenyewe pia yako expensive. So kama tunaweza kusaidiwa hii kansa iwe free, watu watajitokeza kwa wingi, na pia tupate watu wa kutuambia hivi watatulipia basi tuende huko mashinani, tuende tukawaelezee watu kansa iko hii inapona, na mimi pia nimepona, mimi niko willingly kufanya hiyo kazi. Mimi I landed at stage 3 kwa sababu walikataa kuni operate 3 times kwa sababu NHIF yangu ilikuwa declined. Kwa sasa naendelea na matibabu na inanigharimu na inanibidi nivuke ferry every single time. Nikizungumzia matibabu nazungumzia pia tests ambazo ziko in between. There are oncologists like that lazima nilipe. I pay not less than 4,000. Hakuna mahali NHIF inanilipia huyo oncologist. Hiyo ni pesa natakana nichimbe. Na wewe uko hapo nyumbani uliye na mtu anaugua kansa, kitu moja ningependa kukuambia, mtu huyo mpende, mtu huyo mjali wa familia yako. Akisema nisaidieni, simameni na maana kitu inaitwa kansa ni kitu inahitaji upendo, ni uchungu mwili mzima kuanzia safari hadi hata umalize matibabu. Ni jambo linahitaji msaada wa serikali.